Agano ni cheng Mario di kare machiegni e weche manyien mag duol nyakara kamora mora maintire kama bende warango ni weche madhi nyime angata barikoi kotono koda weche mag apedha mag arita. Bende thoth jonyuol osechako timo shopping kara nyiewo mwandu mag skul kekine ni dhano ng'iyo ni samoro en thuolo mar nyiewo gige mag Christmas ka bende wantie mana godiochieng' achiel kende to wachopo odiochieng' mar skuku mar tarik 25 mak mana jonyuol mamoko nitiere koda paro mopogore kotenore koda chenro mag mahiga mabiro mar 2026 nyakara magi moko mweche mawamiyo pek. Yes, napenda sherehe lakini ni vizuri unajipanga mapema. Nimechukua fursa hii kutonyima watoto wangu, sitaki kufanya mistake wazazi wangu walifanya. Jonyuol riyo chenro mag nyiewo gige somo ikindeni mag sikuku motelo ne yepo mag skunde higa manyien. Tukisha consult na tumeshakubaliana ati hii ndio policy ya chama, kila mtu aseme hiyo language. Ukishafungulia fisi imeingia ndani ya zizi la ng'ombe ama kondoo yako, utaambia hiyo fisi ati uanze na hii kondoo usianze na hii. Sina vieka yote. Fuok maduong' medo mienje duond bura mar ODM e wichung' mar duond bura no motelo ne yiero mar 2027. After the lapse of 7 days, we will aggressively go to the next phase of picking up those illegal guns. Jodak mangata barikoi ni kod dala biro maduoko bunde magin godo e tok chik ka okamano to sirikal biro kawo gi thuon. Nyakaramogi tudri kodo na bamaro tema chuoke na ria deka au chiel nono bende waidore mbui mopogore mag oganda achiel kachiel wantiere mbui mar Facebook bende wantiere mbui mar Instagram mbui mar TikTok kachiel koda mbui no mar Facebook gi YouTube kanyakaramogi machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako ni jatend migawo mar somo Julius Ogamba oyie ni chenro mar keto jopuonjre skunde mag senior school obedo gi achiedh nade kendo sani jopuonjre nigi thuolo mar chwalo kwayo mar timo lokruok mar skul. Ogamba oloso e gwenge ma Shanzu County ma Mombasa ikini mane oyawa yanga skund sekondar ma Shanzu e Finyakidi nigi ler. En odiechieng' mokwongo ma jopuonjre manoyudo duoko mekgi mag penj KJSEA kod skunde moketgi mag senior cholo ywak margi ne ten migawo mar somo matimo lokruok. Chenro maketo jopuonjre skunde magidhi chake somb grade mar 10 nobedo kod achiedh nade ka moko kuom jopuonjre oywago ketogi e skunde mane ok giyiero. Chenro no kata kamano obedo gi ng'ikruok kaluwore gi kwan mamalo mar jogo ma oro kwayo. Winjo bed ni ging'iyowa kaka jonyuol ni nyathi winjo bed ni ikonyo e points ne moyudo. Ma de bed kata ni 844 machon. Nyathi ni doluong kanga, ma nyathi ma doluong orero. Nyathi ma do wat agoro sari, ati luonge skunde moko mok make sense. Okwaneno maber kaka jonyuol ato loko gini be makoro tek kia portal jonyuol moko be okosomo kakidwa manya portal be kia online obe opong ma ok bi koro wakiani wadwa timo nango koro education man kaka dwa konyo mag nyithindo yud sikul maber ma ginyalo dhi somo. Nyara ncho timo penj Victoria Primary to luonge skul makia be pok na winjo be ok na ndiko to nyara to kadho skune luongo ni Tombe na kia koro ok wang'eni water nyithindo ywak e udi. Moko kuom jonyuol bende oywago keto jopuonjre e skunde mabor kendo ma e gwenge maonge arita makare. There are those sincere cases where parents they need to change, like there's a parent within Nairobi. Now the child has been placed in Meru, a day school. So some are sincere changes. Zingine, some are citing insecurity. A child from Nairobi has been placed to Baringo. Such a parent hataki kwenda kule, and those are cases that are understandable. Koloso e gwenge ma Mombasa, jatend migawo mar somo Julius Ogamba oyie ni chenro maketo jopuonjre senior school nobedo gi achiedh nade kaluwore ni pod en lai manyien. Kata kamano, ojiwo jopuonjre kod jonyuol mondo mi or kwayo matimo lokruok e kinde mandala 7 ma migawo mare ochiwo kaka yor yudo skunde magidwaro. Kwa sababu hii ni mfumo mpya, kulikuwa na challenges hapa na pale, lakini timu zetu wako kwa maofisi saa hii wakiendelea kurekebisha. So kama iko mwanafunzi ambaye alipata shule ambaye anaona kama sio mzuri kwake, ako na opportunity again for the next 7 days kurudi pale
na kurekebishiwa shule ambayo anataka kuenda. Tuko na nafasi ya kutosha katika mashule zetu. So parents musiwe na wasiwasi. Gino maduong' machando jonyuol en ka bende gibiro yudo duoko mar skunde manyien mokete jopuonjrego kaluwore ni kinde modong' ma donjo senior school tin. Watero gi kanyi with this short time. Ma nyithindo idwa ni mondo report on 12 is just next to skunde pok wayudo. Should we look for schools because only wayud money fees? Government is not serious. And the Minister of Education, the government is working wrong. I want to assure the parents that we will make it, that the process is okay, the commitment of the government is visible, and all will be well. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jodak mangata Barakoi koro ni kod ndala biro kende maduoko bunde magin gode tok chik kao kamano sirikal biro kao githuon. Kolose kinde limbe mare siteti kamano bage romo kod jotend arita mopogore. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen olero ni apedha dhi kare kaloro nyaka sani bunde abich oseduoki kosingo maduoko kwe mochwere Transmara West kod South. Ndalari tok sirikal goyo marufuku wuoth motino e alwora mar Transmara kendo chiko jodak makono mondo duok bunde magin gode tok chik. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nolimo gweng'no kendo romo kod apisas mag arita e temo neno ni arita oridi e gwengego. Murkomen olano ni marufuku mar wuoth manyocha go moko kuom gwengego biro landore nyaka e gwenge mamoko kolero ni sirikal biro timo duto manyalore maneno ni kwe mochwere oduogo Transmara. We announced a curfew and I officially gazetted a 30-day curfew, dusk to dawn, to make sure that we stop the movement of these criminals who are attacking people around this area, particularly in the general area of Transmara, Kilgoris constituency. And we are going to now expand that to other areas as the operations progress. Nyaka sani bunde maro mabicho oseduoki ka okenge oseketi mana ni bunde modong' bende ogole lwet jopiny ka jopiny jiwo mondo chiwre duoko bundego. 1 G3 gun, 2 3 AK-47, 1 G3, 3 AK-47 and 1 homemade gun have been surrendered, and I have seen with about how many rounds of ammunition? I think 14. Yes, 14 rounds of ammunition for G3 have also been surrendered. So that progress has begun. 5 is just but basic number. We want to see from the intelligence report, this particular only area, sub-county, we suspect about nearly 100 guns are in this area. And so we know the target in every sub-county, and we'll make sure that we work to ensure that this issue is dealt with. Jalopoga imaro bila Eliud Lagat mano teno jatend migawo no e limbe mare osemo wang jopiny ma ok biduoko bunde thuolo mar ndalo 7 kolero ni gibiro tiyo gi teko e duoko bunde makamago. After the lapse of 7 days, we will aggressively go to the next phase of picking up those illegal guns within the public. So as Waziri has said, we want to tell the public and to tell those people who have the guns illegally, this is their best time to do so. 30th, come fast. We will do an operation that they will not like it, but at the end of the day, this particular area will be peaceful once and for all. Murkomen bende osemo wang jotelo manyalo bedo ni siayo lweny makamago konyiso jopiny mondo bed motang' gi jotelo. I'm aware that this is now a politically charged season, and as we progress towards elections, the season continues to be politically charged. There are some politicians who, for lack of better policy and plans, they want to incite civilians to fight, either directly or using social media or using vernacular radio stations or other radio stations. I must say that we are going to go for all the inciters. They will be arrested. Some have already been arrested. Ekine mang'eny oganda ithorone kachako chenro mag nyasi mar skuku
Moko kuom jonyuol lausa kod nyiewo gig sikul ka gilero ni en kinde makare nyiewo buge kapok nengo ne oidho kendo neno ni ok gitiyo kod omenda marach e kinde nyasi. Joala mag buge yango ni okang' makama obedo mayot kaluwore ni lai mar somo manyasani nitiere kod chenro mobidhore. Jafo marwa Cynthia Onyango nolimo moko kuom kuonde uso gig somo kendo miyo wasigana. E kinde nyasi mar sikuku, oganda ohinyo pong'o magawa, dukni mag uso lewni kod mwandu mag nyasi. Chal makata kamano kinde ni pogore matin kaluwore ni thoth ji ineno e dukni mag gige somo. Stephen Odhiambo en achiel kuom jonyuol ma ochopo e dukani mar uso buge kendo wacho ni okang' mar nyiepo sani en mar neno ni oketo ikruok makare ne chenro mag somo mag nyithinde ma kaponi nyasi obedo mathoth to ngima nyithinde weche somo bedo e opara manyime kendo ok bed kod ng'ikruok moro amora. Kujipanga mapema ni vizuri, na watu huwa tunaenda sherehe tunasahau ya kwamba siku zinakuja. Hata kama tunasema kwamba ya kesho itakuja, tuache yes, uchumi iko mbaya, lakini ni vizuri kujipanga. Kwa saa hii mimi nimejinyima sherehe, kupiga sherehe. Yes, napenda sherehe, lakini ni vizuri unajipanga mapema. Nimechukua fursa hii kutonyima watoto wangu, sitaki kufanya mistake wazazi wangu walifanya. Gilero ni gie sani bende gitimo chenro mar chulo omenda mag somo ne nyithindo mondo gibed kod wich mokwe e kinde nyasi mar sikuku. Venye unaona unaenda unasherehekea na pengine unajipata mapeni imeisha kwa njia moja ama nyingine. So nimeonelea ni vizuri wewe umelipa kalo na umeshanunua vitabu, ushajiandaa. So mambo ya sherehe ikiingia wewe ushajipanga na mambo yako iko sawa. Shalipa karo already na sasa nakuja kujipanga na vitabu ndio nikianza sherehe zangu kesho. Pia nimewapanga kisherehe pia, lakini singetaka kuvuka kutumia kabla sija jipanga na mambo ya shule. An maina chiel kuom jonyuol mobiro nyiepo yango ni nyiewo gige somo e kinde nyasi mar sikuku kelo yot e ngima jonyuol kod nyithindo kendo duoko chien dhugruok mahinyo bedo sa chiao sikunde kod tiyo kod omenda mathoth mikelo kod dwaro mang'eny mar jonyuol. I think I decided to do this early to be the jam of the books. You know, after Christmas things will be a bit chaotic. Yeah, that is why I decided to do it this early. For me, early planning works better than last minute rush. Okang' makama en mar kelo yot e ngima jonyuol kendo neno ni nyithindo kobedo kod rem e kinde yao sikunde ka aluora mar nyasi bende jonyuol wacho ni dhi bedo mokwe kaluwore ni ma en yo makare mar neno jonyuol otiyo maber kod omenda. Si kwamba sitaserekea, lakini masomo ya watoto mbele, wasije wakanilaumu vile mimi nilikuja na jilaumu, ama nisione watoto wangu wakihangaika barabarani ya kwamba hawana vitabu, hawajaenda shule. Kama kwangu ina ngirimbao inaanguka chini kwa watoto, na kuna vitu kadhaa tu hatujahesabu, tumefanya tu kijumla, lakini tukipiga hesabu tutamalizia ka 60 kameenda. So ukiangalia unapata maisha sio vile watu wanafikiria, ni ya kwamba kujipanga. Wegohala ma uso gige somo wacho ni giseneno medruok mar jonyuol malimo dukni ka ginyiewo buge kod gige somo kendo lero ni chal makama okel kod bedo kod lai modimbore e chenro mar kit somo manyien mar CBE. The government and the booksellers, we had no clarity of how things are going to work. But at this time, I think things have been they are aligned. The KICD, at least they have put things in order. At least now we can coordinate with them. They find the books now. Because KICD, they recommend the books to be used for the CBE. And then they take them to the publishers print, and then we find the books available. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kama nya Cynthia Onyango wadhi nyime kama koro en fuongruok ne jogedo mani kod tiegruok to poko puodhi e kaunti ma Kisumu bang' kambi matayo gedo mag ute manengo gi ogonyore katiyo kanyakla gi piny owacho chako chenro mar chiwo negi obok ma puodhogi matiyo tijgi. Matimore kinde mar Awere kod mine kaunti ma Kisumu ochiwo puoch gi pak ne sirikand Kenya Kwanza kuom loso negi thuolo mag tije kokalo kuom gedo mar ute manengo gi ogonyore. Lydia Okeyo nigi ler. En chenro makoro kelo konyruok ne jolony sekta mar gedo e kaunti ma Kisumu. Chenro mar gedo mag ute mane ogonyore ma itayo kod sirikal.
Chenro ni osendike tich jotije mohewo 1,200 man kod lony, to kata kamano pok nopuodh gima tawo chenro mar gedo. Ka koro ni to konyruok olor bang' sirikal katiyo kanyakla gi kar tiegruok mar Kisumu National Polytechnic chiwo thuolo ne jogedo go mar yudo puodhruok makama. As Kisumu National Polytechnic, we have certified a total of 129 certified RPLs, and we have given them certificates. Currently, we're in the process of having the third cohort. And in this third cohort, at this particular site, we have identified a total of 256 candidates who are skilled and they don't have certificates. We have already done the screening process, and towards the end of this particular year, we will be calling and we'll be assessing them. Jotije gi odwoko erokamano ne jatend piny Kenya William Ruto kuom kawo okang' mar kelo chenro makama ma onywando nyaka joma mine, mawacho ni chenro ni ogologi e kwecho kendo sane ginyalo pidho familia maggi. Adwoko ne rais marwa erokamano kuom kelo project ni, omiyo wanyalo chiemo kata kok wakwayo ng'ato kaka wajoma mine. Omiyo wan kwayo marwa kaka jo Kisumu wakwayo bwana rais ni ka Nyasaye oyie mochako donjo 2027 kaka odhi donjo ni omedwa affordable kendo mondo mi wayud kaka wanyalo yudo our daily bread. Rawere ma bende oyudo thuolo matie sekta ni mar gedo bende opo chenro ni magiwacho ni osechiwo negi thuolo mar nwang'o yuto maggi kendo duoko piny njore ma osebedo ka otimonewa e kaunti no. Program ni osekonyowa nikech koro miyo wayudo tich mayot mok wadhi kuonde mabocho kwatiko skul to wan gi kuonde ma wanyalo hustle, wanyalo chulo our bills kata kok wakwayo ng'ato. Weche mag insecurity orumo Kisumu. Nikech ang'o, vijende oyudo kama giwuok gokinyi ka gidhiye karomo odhiambo ng'ato oseloso gimoloso. Kibiro ka on Saturday, ibiro yudo kochumi dhi maber Kisumu ka sawa nikech ichulowa every Saturday. To kochulwa iyudo ka joma no okawo gik moko kucho dhi chulo, joma nigi school fees bende dhi chulo, koro wadak e ngima maber. Nyaka sani jata chenro ni Jared Buoga oyango ni 60% mag utegi osechak ng'iewo kawo ji oganda mondo mi or kwayo mar ng'iewo utegi kokalo mbui mar Boma Yangu kaka yor neno ni gidak achana e kinde mabiro. The channel is Boma Yangu platform or through the USSD 834 hash. It is *834 hash. Yes, so once you have logged in there, you register with 200 shillings. Then the rest of the prompts will be given once you are on that platform. Chenro ni mar gedo mar ute mane ogonyore e kaunti ma Kisumu biro neno ni oger ute maromo 2,384 e nengo mar $5.8. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Fuok maduong' medo mienjo e duond bura mar ODM e wichung' mar duond bura no e yiero madundo mar higa 2000 kata yiero maduong' mar higa 2027. Ogai mar ODM Oburu Oginga koro chwalo paro mar keto lalruok manyien e kind ODM gi UDA ma otelo gi jatend piny William Ruto motelo ne yiero mar higa 2027 ka jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna to kwedo paro makamano. Jafwambo mar Rico Wenga ni kod ler mathoth. E seche ma odong' mana dweche 18 kende to ibago yiero maduong' e thuru ka duond buche madito pacho ka dhi nyime gi keto ikruok ka gibiro tiyo mar kawo loch. E wi mano, ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga sundo mparo mano ni e yiero ma higa 2027 duond burano nyaka bed kod lalruok matut mar chopo dwaro makamano. Lakini hiyo serikali hatukupigia kura. Serikali ile ambayo sisi tutapigia kura ambayo tutakuwa ndani itakuwa ni a negotiated arrangement na ODM iwe na nguvu kama chama. Sisi hatuwezi kusema one term, two term, hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kuimarisha chama yetu. Paro mar Oburu no kata kamano oyudo kwet mokalo kuom jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna momako chung' motegno ni jatend piny William Ruto onego bed godo mabor ka koko. Hao ambao wanazungumza wangoje uamuzi ufanywe na wanachama ndio wakuje kutuambia. Ukishafungulia fisi imeingia ndani ya zizi la ng'ombe ama kondoo yako, utaambia hiyo fisi ati uanze na hii kondoo usianze na hii. Si inavyeka yote. Nyinyi ndio wenye kufungulia UDA mlango ya nyuma, wameingia mpaka kwa bedroom. Muache kulialia vile mliwafungulia, muwafukuze. Laktar Oburu gi Sifuna ne ogwenyore paro kinde mane gitimo limbe
e par mosenindo mane en jaod bura machon ma Lugari Salas Jirongo e gwenge malo Makanda mane kaunti ma Kakamega. Mheshimiwa Oburu Oginga, I want you to succeed and I want you to avoid these people who tell you ati wewe utapeana direction peke yako. Kwa sababu wanajua wanaweza kukukona mahali wakufungie mahali waseme wewe ndio useme hivi vitu. Usikubali, na mimi hapa Lugari najua ni watu ya one term. Hata usikuje kuuliza, watakuambia utembee kila mahali. Utembee kila mahali, ukuje Bungoma tukuambie Bungoma ni one term. Ukuje Nairobi tukuambie ni one term. Alafu tufanye uamuzi kama chama. Lakini tukisha consult na tumeshakubaliana ati hii ndio policy ya chama, kila mtu aseme hiyo language. Isiwe tukitoka hapo huyu anasema language yake, huyu anasema language yake, huyu anatakia ukubwa huko. Ukubwa ni chama. Par Oburu mar lalruok e kind ODM gi UDA obiro mana seche manok kende tok jakom mar ODM ma bende en gavana ma Homa Bay Mikael Gladys Wanga gi jaod bura ma Suna East Junet Mohammed mulo dwaro maket kod mano wuok tich mar jumani. Moving forward into 2027, we will have to sit on the table and negotiate for what ODM is going to get. Hatujapigia kura, ndio umetupatia 6. Sasa hii kama wanataka kura chetu cha ODM ya 2027, lazima waweke vitu kwa meza. Watuambie wanapatia sisi ngapi. Lazima watu wasungumuze. Kadako doko ni jonon weche mag siasa e thuruka to lero ni sund mar mokum jotend ODM mar lalruok en okang' mageto medo ndhandhu mar chama no e wi lemo mag biro yudo e kind yiero maduong'. Luoro nitie ni kwandruok makamano bende nyalo keto ODM kama ding'. Magi timore seche ma nonro mar Tifa to noyango ni mbi mar ODM pod ni malo moloyo duond buche te e thuruka. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kamana nya Eric Owenga mono bene report matero wa yemo kuongo e chenro mar duol. Analoka oto molombui mar Facebook, Rafiki Ward Ligala Kobiro Kabiro wacho ni Ramogi TV Ligala Kabiro Siaya County ko jaoda Shenia Tieno Nyakawango. Jamtawoda wasi watching live from Awasi Bodaka. Sara Singa mar Wangnen West Kanyamkagwa sedonjo kendo amora ahinya. Mzee Omanga wacho ni en kodwa ka Elizabeth Konge wacho ni an Pamela Nyalalo kan Nakuru aneni live Facebook. Mosna Patricia Nyalalo Apondi Nyalalo gi Plista Ogeno kagen Kisumu. Felix Mirema wacho ni Sifuna aende. Engineer Gilbert wacho ni aliwo weche manyien live ka represent Kiandege Naivasha. Tony Saka wacho neno makare kowuok Otonglo. Sydney Simfrozane Ramogi TV maler kanu gunja dala. Mosna jogi wonwa minwa nyithindwa kaka Britney, Sandra, Feni, Giromi, Murkomen Otitije Atieko. Erokamana nyakora mogi wadhi e yweyo machuo kikidhi mabor. Waduogi chenro mamoko chenro en mar duol. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7.
again. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dano. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Roda nyarko ketu. Yes, the DJ. Christmas enango. Christmas en kinde mabende waparo nyuol mar Ruodhwa Yesu Kristo. To brother Bernard, iniparo ni Christmas enango? En kinde ma wanyiso hera kendo wapogo mago matin ma wan go ma Nyasaye omiyowa kod joma ni e alworawa. Wan kaka tim Injili kalo wakwayonu hawi maber mar Christmas kod higa manyien. Merry Christmas and a Happy New Year. Machiegni kendo duol mochung'ne wuoth makare pacho ka NTSA ka omakorego bila mag apaya dhi nyime gi timo apedha e apeyni mopogore pacho ka maneno ni nyamburko mating'o jowuoth kod mag ji giwegi oluwore gi chike mag apaya e kinde ni nitiere ji mathoth e nyasi mar Christmas kod mar yawo higa manyien. Chenro ni bende geto neno ni weg nyamburko oluwo chike mag apaya kendo ka ondamo mar kum ne derepe, weg nyamburko kod oganda mamoko matiyo gi apaya e kinde ni. NTSA ne otimo apedha e apaya mawuok Homabay kochimo Katito, mano ni weg nyamburko luwo chike mag apaya kendo kinde apedha no nyamburko buora mane oyud ka weg gi ketho chike mag apaya no make. Our main objective is to ensure that there is safe passage of Kenyans in our roads to their various destinations, and what we are emphasizing here is that safe movement and of course detection of violations to ensure that the drivers, the motorists, the vehicles are in compliance, because it's only when they are complying that we have an assurance that we will realize safety. Road safety is a concerted effort. Nobody can do alone. It's not about the police, it's not about NTSA, it's about everybody. And for those who have defective vehicles, we are just asking them to just come through our roadblocks so that we can advise them on what to do. As the law enforcers and the regulator, we will do our part in terms of arresting, reminding, inconveniencing Kenyans to make sure that they are safe as they access our roads. But the other part, it is an individual responsibility, and we appeal to everybody to take their part in terms of ensuring that we become safer road users across board. Lokruok mar kor lwasi en achiel kuom gigo mikoni oserecho chenro mar pur kod pith e pacho ka, gino makoro nyayo midhiero mar kech kaluwore gi nok mar chiemo. Kata kamano jolony mag pur bende dhi nyime kod timo nonro mar yango koth manyalo nyak kata kothe manyalo nyak maber kendo kedo gi tuoche kata kinde mag oro. To kaka jafwambo marwa Mombasa Joja koleronwa, jolony e kar timo nonro mar Kalrom Twapa koni giseyango koth kata koth ochele manyasani magikoni nyak maber kendo nyalo pidho oganda jo Kenya duto machual mamoko e pinje maoko.
Ochele en achiel kuom chiemo mideo gi oganda mathoth modak kadhodh nam chumbi, kuma bende itise kod nyinge mopogore kaluwore gi kit tedo mare kaka biriani, pilau kod wali e kind nyinge mamoko. Kata kamano, lokruok mar kor lwasi osebedo ka kelo wich bar ne jopur mag ochele kadhodh nam chumbi, gino mamedo duoko chien keyo mare. Zamani ilikuwa hatukadirii kwamba ni kilo ngapi ama ni gunia ngapi ama ni gunia ngapi. Ilikuwa tukivuna tu tunaweka kwa gala. Panya nao haya utakesa, kwa hiyo ilikuwa hatuhesabu. Mbolea hawaweki, kupalilia wanapalilia wakiwa wamechelewa. Kwa hivyo mazao yamekuwa ya konduni sana. Na Karoleni sub-county tumekuwa tukipata kwa ekari moja kati ya magunia 4 na 5 ya mpunga. Ulikuwa kitambo anatoa gunia 8 mpaka 16 kwa ekari moja, ambayo ni duni kabisa, maana wakulima walikuwa hawatumii mbolea. En wach momiyo jolony mag pur kod pith e kar timo nonro mar Kalrom Twapa obiro kod paro mar temo kodhi manyasani midendo ni komboka, mageto rakore gi midhieche kendo medo keyo mabup. James Kasenya, ma en japur mawuok Lungalunga e kaunti ma Kwale, pimona kit kothe magisebedo ka gitiyo godo magikoni oro kaachiel kod kute oheo. Pachanga inatumia miezi 7 ili kufanya nini? Kuweza kukua ama kuwa tayari. Lakini saa hii tumefundisha variety nyingine nzuri ambayo inaweza kuzaa miezi 3-4 na inakuwa tena inazaa uniform. Ikianza kukauka, kwa sababu mahindi kwa hekari moja nilikuwa naweza kupata gunia 8, na nikiweka na gharama pia kwa kweli inakuwa ni costly, lakini hailipi. Lakini kwa sasa ninalima mpunga, na kwa sasa ninalima mpunga, naendelea kulima mpunga. Kwa hekari moja ninapata gunia zaidi ya 35 mpaka 40 za kilo 90. Kwa hivyo nikilinganisha na kile kilimo cha mahindi, ninaona mpunga kwa kweli unafanya vizuri sana. Mahindi ni kilo shilingi 25, lakini mchele tukikoboa tunauza kilo shilingi 120. Kwa hiyo unaona tofauti ya mpunga, mahindi na mchele. Kata kamano, jolony koni nonro gi yango ni pur mar ochele kadhodh nam chumbi nyalo timo maber ka gitiyo gi kothe mowinjore. Ekari moja ya mpunga hapa Pwani, kulingana na utafiti wetu, yatoa magunia kama 35, na jumla ya gharama ambayo inatumika ni kitu kama 70,000 kwa ekari moja, lakini mapato ambayo yanatokana na hayo magunia 35 ni 1,000 karibu na 60. Kwa hivyo waona kwamba kilimo cha mpunga hapa kinafaa zaidi, kwa sababu kina faida kubwa hata ukilinganisha na mimea mingine. Ile potential iko huku ni kubwa kuliko ya Mwea na Nyanza na Western. Kwa mfano, wakichagamkia hizi bin bora za ukusaji wa mpunga, ile mpunga ambayo inatoka sehemu za Mwea na Ahero na Western, inaweza kuwa hiyo ni ya kuuza nchi za nje, lakini ile tunasalisha hapa jumuiya ya Pwani iwe ni ile mpunga tunatumia tukiwa nchi mzima. Gikoni kodhi magiyangono en mano makao thuolo matin mar nyak kendo kedo gi kute kaachiel kod oro. Koth ochele no magikoni osetemi puothe mopogore kadhodh nam chumbi, geto duoko chien kwano ochele ma piny Kenya osebedo ka kelo kuwuok e pinje maoko. Eneo la Pwani lina sehemu kubwa, ardhi bora sana ya mpunga ambayo hata yaweza kuzidi Mwea na Ahero. Na mbegu sasa tunayo ya komboka. Tunaona utachagia katika kupugusa ile mpunga ambayo tunaleta kutoka nchi za nje, ambayo ni 800,000 metric tons. Ndio ile mpunga tunaagiza kutoka nchi za nje, na inagharimu nchi yetu shilingi bilioni 85. Na hii ni pesa ambayo ingeingia kwa wakulima ama igie kwa sekta zingine za uchumi kama mashule, mahospitali. Geno margi en ni jopur mapacho ka emasani koro kidek chwalo ochele chirni maoko, koponi gibiro chako pure lony manyien ka gitiyo kod kothe manyasani. Hata ikiwa hatutafikisha 54 bags kama watu wa Mwea wa Ahero, manake kilimo chetu cha mpunga kingi kitakuwa kiko rain fed,
angalau tuweze kufikisha kuanzia magunia 25 na kuendelea. Tunaenda kuhimiza wakulima kwamba watumie mbolea na wapige dawa na pia wapalilie zao la mchele vizuri ili kuweza kuongeza mazao yao kutoka gunia 16 mpaka 54 ili waweze kupata chakula ya kutosha na pia pesa mfukoni waweze kufundisha watoto wao. Tulikuwa sana tunaangalia mambo ya mahindi, maybe cassava ndo tunapatiana seedlings, lakini sasa hivi kwa sababu tumeona hata hii Komboka inafanya vizuri ambao ni rice, nitahakikisha kwamba katika budget zile ambao tunaweka kupitia kwa county government, at least tuwe tunaweka budget ya kuwekea mbegu ya kununua hizi mbegu za rice na kugawanyia wakulima wale ambao wanafanya hii. Kulingana na shamba langu ambalo lilikuwa nalima zamani ilikuwa ni heka moja. Lakini kulingana na mafundisho niliyopata, itabidi niongeze heka ya pili na mafanikio zaidi ya huo mpunga ambao nitakaopata kulingana na mafundisho haya niliyopata. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Irokomananya Aoko kawa wuoka dho wadh nam chumbi wadhi nyaka e county no Siaya kama wala mar kano ringre jomotho en gino ma ji manok osedonje ka jomoko to oluore kalore kod chal mar tich mitimo kanyo. Kata kamano bang' bedo e klas achiel kuom higni mohewa adek kendo wito johera gi odiochieng' achiel, wakeini ariyo magin Priska Aduro kod Judith Adala nowinjore mar chako kar kano ringre jomotho motisi ni Same Day Classmates Funeral Parlour e kar chung' od bura ma Ugenya. Jafo maro Steve Biko nolimo kar kano ringre no kendo loso na report mayango gimomiyo wakeini go nomiye nying mar Same Day Classmates. Ondamo manok wuok e boma ma Ugunja. Wadonjo Same Day Classmates Funeral Parlour e kar chung' od bura ma Ugenya. Ma en kar kano ringre ma umbe olak mararie e kaunti ma Siaya kod alwora mare kaluwore kod yo magirito go ringre joma otho. Judith Adala kod nyawadgi Priska Aduro magin weg kar kano ringre ni duto noriwo klase kar tiegruok mar nursing e boma ma Kisumu e higa 1984. Same Day ne wachako gi partner na mane en osiepna to ne wan kode school. We were in the same college. Kane wa train kaka nurses. So ne wan kaachiel e class Kisumu Medical Training Center back then 1984 kama nwa trained to be enrolled community health nurses. Bang' tieko tiegruok, Judith kod Priska mane tiyo kuonde mopogore duto noyudo kar dak e gweng' Masega kendo chuogi bende ne gin osiepe matuklo. E higa 2014 chuogi notuore kuom kinde manok kendo giduto ne giwito ngimagi odiochieng' achiel ka ik margi to notime thuolo mopogore. We were sick at the same time. My partner iluongo ni Judith Adala. Chwore was sick. Ana bende chwora ne tuo. Koro chwore, unfortunately chwore manokwongo tho. Chwore notho first, then chwora otho second. On the same day, chwore notho at 3 p.m. to mara otho at around 7 on the same day. Waduto joutewa ne gin osiepe, jaode ne japuonj, jaoda ne daktari, to bedo ni ne gin residents mag Sega, ne gitimo ohala kamoro achiel. Kane gichako tuore, to kano chopo tarik 14 dwe mar abich higa 14 kuom hawi marach Nyasaye nokawo gigi duto, ne githo about 6 hours apart. Jaoda notho osiptal Kisumu, jaode bende notho Sega kae. Bang' kadho lit mar wito johera gi odiochieng' achiel, wakeini nomanyo yo mar chiwo luor ne johera gi kod tego siep e kindgi kokalo kuom chako ohala e kinde mane gijok dhi e rutaya. En nogombo ni wayaw osiptal, to anto naserana private hospital before, to naneno ka challenges ng'eny. Koro nwa suggest, why don't we go a step further? Wawere go osiptal, wayaw funeral home. Ema idea mar yawo mochari ni came up. Koro nwaluonge ni Same Day kwa parogo joutewa manotho odiochieng' achiel, classmates kaka ne wan jo klas achiel KMTC Kisumu. Kuom mano, e higa 2017 ne gichako gedo mar karo kan ringre ni manyingo nyondo tho mar johera gi odiochieng' achiel, Same Day kod bedo gi klas kanyakla classmates bang' kawo pach jopiny e wi ohala no. Then we just said no again. Then wachako ger. Koro na wachako gero this mortuary 2017.
So again 2017 towards the end hapa na machake October 2017 after the death of our husbands, which we've been treating very well. We've not so far the little challenges mostly bedgodo judibo wacho, but so far pokwaneno gimodhi marach nikech bodies wase treat maber, weg bodies ka bodies kamor wabende wa ka wamor. E alwora mar karo kano ringreni, ohala mamoko bende omako mach kaka mano mar uso maua, lewni kod sanduge mag joma otho. E kind ohala mamoko, gino mage wacho ni osereso chumi mar gweng' moluoro kae. We supply 2 types of maua. One gi maribon kendo one gi fresh flowers. To maribon ema dhi ahinya nikech mar fresh flowers ji okohero nikech en expensive. Nashona nguo za wamwenda zake, nashona suti, nashona dresi za wamama za wamwenda zake, alafu nashonea na watu wazima, nashona na uniform za watoto ya shule. Kata doko nine gin kod luoro e wi ohala no e gwengi, jodak Masega wacho ni ngima oselokore kendo arita kwe bende oridore kono. Kane pok ochake kuonde alwora ni bungu to nyaka chak same day bed ka ler nitiere kech gotieno stima liel, security officers bende patrol the gate kae nigero chon same day ka kane pok ochake ne kanto dak lor gotieno kala light bende onge. Mochari ni kech machiegni okonyo wan kech koro customers mang'eny ka gidonjo kanyo bende to wayudo gi yo maler. Priska kod Judith ni kod lek mar chako od thieth machiegni gi kar kano ringreni kaka achiel kuom yore mag bero lwasi mar thieth e kaunti ma Siaya kendo chugo thuolo mag tije ne rowere kod jolony e sekta mar thieth. Gik madwa medo, wadwar mondo wamed mana kar keno kod gik matiyo godo manyien nikech ing'eni nitie improvement. Koro wabe wamanyo ang'o manyien modonjo e tijwani manyalo konyowa mondo wa compete joma moko. Koro one other plan ma wan go wadwa ni maybe by next year wadwa ni wagero hospital, a small outpatient and an observation ward. Wasetiyo tij mortician, koro wadwa dok e tijwa mar nurses. Kaka nwa train as nurses, we want to continue our nursing. Kendo wadwa ni watim nursing marwa mandalo ka ma was proper nursing. Kata doko ni en ohala mathoth ji pok odonje kendo ji mamoko to luore, ne wakei ni ariyogi mano chako same day classmate funeral parlor kar kano ringre mayudore e kar chungo bura ne Rima Ugenya. Ma en ohala manyaka dhi nyime ni mar en kod nengo mathoth. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamano nya Steve Biko kuom golo odoke itwa. Karan chon kana winjo same day classmate naparo ni en kama ringre ok ninde itere same day ti idwoke pacho mane odiochieng'no. Erokamano nya kuom ler ma kamano jogo mabende pok nong'eyo adiera ka F1 agimomiyo kar kano ringre no iluongo kamano. Ka kamanya koro mogi sa mayo wawang'wa kendo mane thuolo mabende watigo go weche manyien mag duol wabiro romo kendo weche manyien mag oimore. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Phillips.